EACC kod duol marango rang'iny mar jondik jotije e tich Institute of Human Resource Management IHRM oketo kogi winjruok mabiro neno ni jogo ma nitiere weche mag ndiko ji e tich kata human resource professionals oyudo tiegruok makende e yor tiegruok gi mibadhi e kinde ndiko ji e tich. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler ewi ripodni. Kuom kinde lipode mag duol makedo kod mibadhi pachoka Ethics and Anti-Corruption Commission EACC ewi chal mar mibadhi pachoka osebedo kanyiso medruok mar jolony matudore kod mibadhi kendo nyayo yore yako mwandu gino ma osekelo luoro ne duolno e yore thiro mibadhi pachoka. Kaka okang' mar duoko chien nya mar mibadhi, EACC oketo kokgi e winjruok makende kod duol marango rang'iny mar jondik jotije pachoka mong'ere kaka Institute of Human Resource Management kata IHRM e ondamo ma igeno ni dhi konyo thiro mibadhi pachoka kanyaka sani. EACC wacho ni Commission marango jotije sirikal pachoka mabende ong'ere kaka Public Service Commission osechwalo nyinge mohewa 2,000 mag jotije sirikal mothedho obok kendo itiyogo e nyayo mibadhi. PSC, Public Service Commission, forwarded towards over 2,000 names. Since then, we have had several others, and that they are at different stages of investigation, evaluation, and a number of them have already been forwarded for prosecution. Some have been taken to court. Some cases have been concluded. Winjruok makama dhi neno ni jogo duto mantie lai mar ndiko ji e tich oyudo tiegruok manyien e yore bidhruok kod lony makende mar neno ni jogo duto ma ochwalo boke mag kwayo tich ok ochwalo boke mothedhi ka tiegruok makama ibiro tim kod duol mar EACC. EACC runs an academy and we train various leaders from different sectors, and this is an opportunity for us to partner with the human resource professionals so that they can equip the staff at their own levels with matters of integrity and ethics. Jatatije mar EACC olero ni ma en okang' makende ma sirikal chako tiyogo e neno ni oganda omi tiegruok mar kedo kod mibadhi, bedo kod kido makare kinde rito mwandu mag jopiny kod neno ni lony mar jotije otigo e yo mowinjore to ok ketho mwandu mag jopiny. Not only the HR professionals, we want to reach out to all professionals, be they lawyers, be they engineers, be they medical, doctors and every other profession, because we understand that the professionals in their field have a special role either to prevent corruption or the rogue ones to promote corruption and unethical conduct. Duol mar IHRM bende oyango ni okang' makama dhi kelo chako tiegruok manyien ne jogo duto matiegore ndiko jotije, chiwo kum ne jogo maketho chik kod jogo ma mibadhi omako. We will cover about ethics in recruitment, ethics in employee relations management, that includes disciplinary training opportunities, ethics on career progression, and also ethics on, if it reaches that part, transitioning the employee out of the institution. On behalf of the Council of the Institute of Human Resource, we will be able to ensure that the initiative that we have started today is actualized, and I've committed before the membership that the Council will be able to monitor closely for its full implementation. Tiegruok makama igeno ni ndikruok mare dhi chakore tarik 13 dwe mar Ang'wen nyaka tarik 17 dwe no, ka igeno ni odhi nywando jondik jotich e tije duto ma pachoka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.